Jatend piny Kenya William Ruto rwako Prime Minister ma Malaysia Anwar bin Ibrahim matimo limbe mare e pachoka. They have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. I'm not going to fear anybody. Kanyo medo kwedo tulo mag siasa mosebedo kanenore campaign motene yiero madundo mochan tich ang'wen. Jio dakika mabede nitie ka. Nyako lwendi ni nitie ka gin gige sirkal. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigote wadar. Kor ka gibigidage. Jopiny e kardak ma ododa e boma ma Migori yoke wichendo madaro gi mondo chiw thuolo ne gero udi manengo gi oyweyo. Machiegni nyakoromo gi saa 10 mar odhiambo. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Piny owacho mar Kenya kod Malaysia oketo kokgi winjruoge mopogore opogore mag dongruok e kind pinje ariyo kaka okang' mabero uchumi ma pachoka kod jiwo osiep. Prime Minister ma piny Malaysia Anwar bin Ibrahim e kinde nyasi manobage ka jot ma jatend piny Nairobi opuoyo okenge ma piny Kenya osegoyo e bero uchumi ma pachoka kod chenro mag bero ngima jo Kenya, ahinya to chenro mar gero udi manengo gi oyweyo. Jatend piny William Ruto bende yango ni piny Kenya kod Malaysia dhi medo bedo e tudruok machiegni ahinya te bero ohala ka achiel kod keto mwandu motenore kod limbe, ohand mogo mag puodho kod dongruok mag kembe. The object, a bilateral air service agreement to expand connectivity and ease of travel between our two countries to boost trade and tourism. A second MOU on tourism cooperation to strengthen two-way tourism investment and joint destination marketing. A letter of intent on the twinning of Nairobi and Kuala Lumpur to enhance city-level cooperation in urban planning, technology, and service delivery. Some of your big engineering companies are welcome to work with us as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There will be opportunities for private-public partnership. There will be opportunities for investment. I'm particularly not only excited but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja ochopo nyim komiti mar od bura ma Senate kama oduoke penje witiyo kod omenda mag dongruok e iko omenda mag 2022 kod 2023. Mokuom penje makwako Sakaja gin chudo mag gope county mane oyudo apis kowuok bilion 118 nyaka bilion 86 ma nyaka sani. Kar kamano lori loko lai mag chudo yore manyasani osemedo yuto e county no kowuok bilion 10 nyaka bilion 13.8 e iko omenda. So the pace is not quick. I've listed. A lot of them are what had remained under NMS that is now being brought back to us. Watimo moskum duol mar Sakaja kata kamano e weche manyien mabiro biro saa 1 mar odhiambo kod sadek ibiro yudo kuku neto kod fombo mare kolose report makare. Kod nyime koko pod nenore kinde ma campaigns magiro madundo kuonde mopogore opogore kalipode makamago neno machiegni kamotingo Kakamega, Bungoma kod Machakos. Jotend piny owacho jogo maketo piny owacho tesre okwedo kokono ka bende gikwayo mondo ng'i gik majimbo ahinya koko ahinya to bang' monj mane otim ne gavana ma Trans Nzoia George Natembeya gwenge ma Kabuchai. Elizabeth Ajode nigler. Kodong ndalo manok to jidhi e yiero ma adundo e Chwele Kabuchai Ward jago ma jahigni 70 owito ngimane kaluwore kod koko mane owuok e kinde campaign go. There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured, and when he was rushed to Narondo Health Center, he succumbed later at night. Kokono ok get mana jopiny kende.
Jaod bura makabuchai majimbo Kalasinga bende en achiel kuom jok ma oketh mwandugi ahinya to kare mar jot. The destroyed property kwa hoteli was worth 3 million. Hapa, they have destroyed 1.5 million. In a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. I'm not going to fear anybody. All this that has happened will never haitaniweka baridi. Jotelo maketo sirikal tesre oseyo tulo kod monj ma osebedo katimore Kabuchai. Vile mutafanya itadhihirishia wa Kenya kwamba wale wako tayari hawatagawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Tunasema serikali wakati wa kutumia fujo kugandamiza wanasiasa ambao wanapinga serikali iliisha na Moi. Hii enzi ya Gen Z hakuna kuiba kura. Tulo kod koko bende olak nyaka Ukambani. Bang' koko mag campaign e ward ma Mumbuni North, John Wambua Musau koro yudo thieth e hospital ma Machakos level 5, tim mabende okwed kod jotelo makono. Violence is an election offense. Na kwa hivyo tumeuliza polisi ndio waweze kuchukua hatua mara moja, kwa sababu wale ambao wamefanya hiki kitendo ni watu ambao wanajulikana na polisi wameambiwa, na kuna wale witness ambao wamewaona, na kwa bahati nzuri vile kuna videos. Katabed ni CM osechiw kod IBC ewi koko mag campaign, gwandruok pod neno e gwenge ma opogore ma ochani e yiero tich ang'wen mar jumani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jod bura Edwul maketo piny owacho tesro koni gi chich ni piny owacho ni kod paro maling'ling mar ng'eyo joluto ombulu kendo rocho duoko mag yiero e kinde yiero madundo e pacho ka. Kagilose kampen mag yiero madundo mag jochung' e ward segweng ma Nyansiongo, Nyamaya kod Ekerenyo mayudore kaunti ma Nyamira, jotelogo okwayo joluto ombulu mondo kik omenda matindo omiyo gilok pachgi kendo gichiwore neno ni giyiero mana jotelo mani kod lek ma kelo dongruok. Gikoni jopiny nyaka mi thuolo ma yiero jotelo ma gidwaro. Mbinu moja tu, mbinu ya kutumia pesa, ya kumwagia wananchi pesa. Lakini hata ukipatiwa shilingi 10,000 kwa siku 30 ni pesa ngapi kwa kila siku? Si ni 300. Sasa ukipewa hata 1,100, hiyo itakutosha ikufikishe 2027. Pesa itasaidia Ruto ama inamwangusha? Serikali imeanguka ama serikali haijaanguka? Ruto mas William Samoei Ruto amejua nguvu ya kupeana hongo hata kwa wabunge. Hiyo hongo usijaribu kuleta katika kinyang'anyiro cha MCA ya Ekerenyo ward, kwa sababu tutakufinya. We are not going to allow you one extra minute in office in 2027. You have messed up the health system, you have messed up education, you are messing up the economy. Na wewe tunakuambia tumekufungulia njia expressway kutoka Nairobi mpaka Sugoi. Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya, ifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Oganda miche gi miche modake kadak ma Ododa e sub-county Masuna West seyo piny owacho kuom chenro ma daro gi kadak no mondo gichiw thuolo mar gedo ne ute manengo gi yot mong'ere kaka affordable houses. Gikoni karo biro ni hande pok gedo ler malong'o yor andika manyiso gi mondo gidare lopego ma gikoni ne ginyiewo maloyo higni 40 mokalo. Moko magute Saja e kar dak no tino mane piny Orugodo kawuono nyiso ni piny owacho daro gi tok chik. Familia Saja no ninde koyo e kar dak ni ma Ododa bang' moko kuom utegi ne ochako muki. Jodago hotel kod George Nyamwaya oramo ni kar dak ni ok giwuogi nikech lopegi ne ging'iewo kod wuon lo. Kuom kinde maromo dwe achiel pacho gande kar dak no mar Ododa e sub-county Masuna West osebiro ka dangni bang' ng'edo maling'ling ni piny owacho koro chano daro e kar dak no mondo koro chiw thuolo ni gedo mar ute manengo gi yot. Kata bed ni ande pok giyudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni bende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo muko mag ute Sanja e kar dak no tino mane piny Orugo kawuono. Koro jodakgi
wach ni ranyisi ni piny owacho chano daro gi tok chik. Asedak getoka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyewe. Oken lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde koyo e kar dak ni Mododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Tina moko sekretari ma otachiele cha. To sirikal kiawa gineno ni wan joma nitie ka ji odak ka mabede nitie ka nyako lwendi ni nitie ka gin gige sirkal ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar kor ka gibigi dage. Jodagi Mododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dakni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8 in 2016. Hiyo ni county government ya kwanza ilishakuwa kazini. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayiera wach ne onyilo e kar dak ni Mododa higa mar 1972 kachakre higano nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dari lope. Nikausiwa hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa. Mpaka saa hii nimesekea hapa ikia serikali atinataka panya vitu yake hapa. Tuache kwa amani na sisi ndio serikali. Jodagi Mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao. Tusaidiane kwa njia ya amani. Si tutoke na kama tunalia na sisi ni wazee hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya Kokwaje State huko Pandipiri walisuluhishiwa maneno yao. Sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua. Hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Afisa maduong' e migawo molo e kaunti ma Migori Andrew Mera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute manengogi yot. Kododa estate to be specific is 0.9 HA and from the plan it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor, I think 2 weeks ago. So the contractor through the State Department of Housing and Urban Development, we have officially given out the site as a county government. Mwera wani loni mar piny owacho ne oketenge mar gero ute manengogi yot bang' jodongo ma Suna West, mano ma Suna East kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng Yako ne ochopo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough within Migori town because that is the headquarters of Migori. And therefore, we gave suggestions because that is part of our parcel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gikone tuke